Jodongo mag Njuri Ncheke kwayo jatend migawo mar jotije piny owacho Justin Muturi mondo owere gi seyo piny owacho e seche ma en bende en e iye. Gino ma giwacho ni ketho riwruok mar oganda jomasawa mar Kenya manie tok jatend piny Kenya William Ruto. Jodongo koni dwaro nitiere mondo jatend migawono ochwal ywak ma en godo achiel kachiel ne jatend piny ma ok ni okwedo sirikal ma entiere e iye. Giwacho ni kopo ni oteng' lwet Muturi mogo to gibiro biro kelo pogruok kendo maduong' e kind oganda jomasawa mar Kenya gi jatend piny William Ruto. Njuri Ncheke ma loso e apisgi maduong' ma Nyeri e kaunti ma Mancheru e kaunti ma Meru bende odok ne ogai mar doho Martha Koome ka giwacho ni okinde ma dwaro thich oko Koome dwaro timo kamano nikech nowito oko buche bura. Rudi kwa rais wako, rudi kwa deputy Kithure Kindiki, ndugu yako, muongee, na kama kuna shinda mbali, because wewe uko kwa the top 22 wale ambao waweza fikia rais, tunakuomba uache hiyo vitina, rudi kwa serikali, fanya kazi. Hatutaki siasa ndruni katika area yetu ambayo tunaita mlima. Afuatilie sheria za kazi, aungane bila walikuwa wanaungana na rais wetu na deputy president wetu. Kama kuna jambo ambalo alioni linaenda sawa, basi tunamwomba waketi waongee, walimalize. Mheshimiwa wetu rais alinde CJ amalize kipindi chake. Willy Mutunga alileta hii makesi, wakasema yeye ni mwenda wazimu, eti ameenda kwa Kishiaro, eti ameenda kila wapi. So we kindly protect. We are praying for the protection of Martha Koome.